Machiegni jahera mar chenro mar penj Laktar kokalo RAMOGITV kawa wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni iluonga ni Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo kodwa odiechieng' ma kawuono. Antiere gi mor mang'eny mokalo ni wendowa. Kendo daktari osechopo e studio, obonyisowa ni nyinge ng'a, en nyakanye, en laktar molony e weche mage, kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Asante sana Ruth. An iluonga ni Winnie Alando. Anyalego ng'eya mor. Yes. To alonye weche mek nutrition, chiemo. Kaka mine mayach chiemo, nyithindo, joma dongo, jomoti, kimora mora about nutrition. Maweche mag chiemo gi ibere kabisa, ibere saidi. Makapono ni ngatudani mondo miti kako nego beno chiemo makare, inyalo konye maber? Yes, anyalo konye maber. Erokamano neno ni mondo mikaw weche mag chiemo nikech ang'o. Mano waten gi kidi, kata kamano daher mondo wang'e tuoche mathoro mako nyithindo kotenore kod chiemo marach. Mabende samoro wanyalo wacho ni tuoche kaka mag Kwashiokor kata Marasmus. Kwashiokor en ang'o? Kwashiokor en ka nyathi ok yud chiemo makare. Okoyud chiemo makare, imiye chiemo group achiel. Imiye chiemo mamiye teko, lakini ok miye chiemo magero del. Koro mano gima kelo Kwashiokor. Imiye group achiel ma chiemo to ok miye mokogi. For example, yudo ka mama nigi nyathi, to miye mana nyathi seche moko waru, gi rabuon, gi nyuka, butternut, mchele kende. Okomiye oganda, okomiye olayo, okomiye kata tong', okomiye kata omena, okomiye wiu, to koro ing'eni kokomiye chiemo moko gi to ok kony nyathi. Koro nyathi ok dong e yo maber. Omiyo nyathi yudo Kwashiokor. Omiyo seche ma nyathi ochamo kidieny achiel kende mar chiemo, to okomiye machielo, imiyo ranyisi maber mokalo samoro imiye rabuon, kaito kolok to ichako imiye nyuka mondo mi omadhi koa kanyo to nochwakne mchele moro mondo mi ocham. Ang'a timore e dend nyathi e seche ma timore? Koro yudo ka nyathi dende onego bedni odongo. Ing'eni nyathi mathis odongo, onego bedni oyudo chiemo mamiye odongo. Ok wan kaka joma dongo seche moko wasedongo mowagik. But koro kimiye chiemo mamiye teko kende, iyudo ka obomona yudo teko motimo gik moko tugo, lakini dende fuondene ok bidongo maber, obwongone, chokene ok dong maber e yo makare. Koro iyudo ka nyathi machal kama man gi Kwashiokor, iyudo ka dende kuot. Tiende ni awach ni systems ne ok ti maber. Nyathi man Kwashiokor systems ne ok ti maber. Iyudo ka seche moko blood pressure ni piny, nyathi ni kata ka ywak to pi wang'e ok inya neno. Nikech glands mek pi wang'e ok gol, ok ti maber, koro ok gol gimoro amora. Iyudo ka nyathi ni dende pokre. Dende pokre nikech chiemo, ing'eni chiemo kaka oganda olayo konyo ga loso del maber ma ng'ato. Koro ineno kaka oyud chiemo magero dende gi, to ineno kaka dende pokre. Nyathi mane Kwashiokor iyudo ka tiende ne okuot, kata lwete ne okuot, kata wang'e okuot. Apani wabodonje e bang'e matin, nikech waseyudo kacha ni chiemo kata tuoche mabiro kapono nyathi ok chiemo makare oting'o Kwashiokor kachiel kod Marasmus, ipimo no Kwashiokor, mabende biro ka nyathi imiyo kidieny achiel mar chiemo to ok miye kidienje mamoko mag chiemo. Daher mondo mi wang'e ane Marasmus. Marasmus to koro Marasmus en kok imi nyathi chiemo malong'o. Ok oyud chiemo morome. Koro Marasmus en ka nyathi bedo kech. Imiye chiemo to kimiye chiemo moromo gi hike. Nyathi higni mopogre opogre nitie gi kiwango ma chiemo ma nyathi onego bed ni chamo. Koro ka ng'ama mama kata ng'ama obet gi nyathi no ok miye moromo gi hike, tiyudo ka nyathi ni bedo kech. Koro ok odong maber. To bedo nyathi mabero. Koro obero moingo borne. Kirango kaka entie, iyudo ka obero moingo borne. Inya neno fuondene, ng'edene inya neno. Koro mano nyathi man gi Marasmus. Koro miya pogruok maduong' e kind Kwashiokor gi Marasmus. Koro nyathi man gi Kwashiokor dende kuot. Mane gimi bo neno mokwongo ting'eni ma Kwashiokor. Dende kuot, to kidiyo tiendene to fuong're iye. Chal ka gima pi okudre tiende nyathi. Tiende nya kuot, lwetene nya kuot, to kata wang'e be nya bedo mokuot. Kaso nyathi man gi Kwashiokor be yie wiye bedo maratong'. To bedo kiywayo kama nya kata pudhre. Kaso nyathi be nigi Kwashiokor, ineno ka dende okuot seche moko wik achiel kata ariyo, to chako pokre, to lit kabisa. Ok onya kata bet piny. Nikech koro kapokre to lokre adhola.
But nyathi manigi marasmus en nyathi ma ena keche ma en go, appetite to nitie. Kwashiokor ineno ka nyathino onge appetite kabisa, kata imiye chiemo onge appetite. Tineno ka dende gik manitie dende ok ti maber. Inyamiye nyuka man gi kal gi bel. To kodhi oko tineno kal gi bel e oko ma nyathini. Tiende ni chiemo ok oregre maber e dende nikech gik ma gore gi tuoche, immune system be odok piny. But nyathi manigi marasmus en nyathi ma en gi appetite, chiemo maonge. Kasto obero kabisa minya neno nikech chiemo onge. Kaka nyithindo moeno Turkana ka. Ting'eni nikech seche moko kech, ing'eni sani kech ni kumoro amora. But ok wa focus ga e Nyanza ahinya, wa focus mana e Turkana nikech kech. But Nyanza be wan gi nyithindo moko e mier machal kama, man gi inyeno ng'ete, sianda neno kopadre, wiye duong', lakini appetite ta en go kabisa. Iye bokuot. Mano marasmus. Daktari daher mondo mi apenje mana matin nono. Iwacho no kacha ni Kwashiokor kapono nyathi nitiere godo tema kata ka ang' odhi oko. Tibro neno gima nochamo cha kaka en. Kaito bende pimo nwa kacha ni en tuo ma bende thoro biro kotenore kod kidieny achiel mar chiemo ma imiyo nyathi to ok miye mamoko. Kuom ranyisi kimiye nyuka kaka niwacho cha kuon, samoro en kuon, kaito bang'e no chako miye kata rabuon moro chamo, to ok miye kidienje mamoko kaka mag protein kata mag vitamin. To ponono ni koro imiye vitamins, ma samoro chamo ganda, samoro chamo layo, samoro yudo njugu moro matin, to ko yud kidieny mar carbohydrate. Ma bende podo nyalo bedo kod Kwashiokor, to ponono ne yudo vitamins mang'eny kaka alode, olembe kod gik makamago, to ko yud carbohydrates, ok oyud proteins, ma bende nyalo miye Kwashiokor. Mano ok nya miye Kwashiokor, but nya miye tuoche momoko, but ok nya miye Kwashiokor. But ma Kwashiokor thothne en mana ka en kidieny achiel ma en starch kata carbohydrate ma nyathi yudo, to moko gi ok oyudi. To ok oyud moko gi. Yes, yeah. Tango matimore e del seche ma koro yie wiye biro malokore makwar, seche modhi oko tineno ka gima no chamo cha emineno. Ang'a timore e dend nyathini, in kaka jagono molony e wechegi. Pimna ni system nyathi timore nada, ang'a dhi mbele iye ka. Koro nyathi man gi Kwashiokor kata marasmus, ing'eni seche ma ineno ka nyathini nigi signs and symptoms ma kineno hospital tineno ni ma nigi Kwashiokor, ma nigi marasmus. Ma bende wabodonje matut bang'e matin. Kineno nyathi machal kamano, tiende ni systems ne ok ti maber. Tiende ni seche go dende tiyo gi chiemo ma okane del. Ok oyud chiemo makare. Koro chiemo, ing'eni kwa chiemo ga, nitie chiemo maregre, to adhi oko, to nitie chiemo ma ikane del, mibo tigo bang'e. Koro ineno ka nyathini otiyo gi chiemo manokan ka, monego bed ni konye. Koro mane mo dependo nikech digestive system marego chiemo koro ok ti maber. Ka digestive system ok ti maber, ma kochamo chiemo to wuoka kaka chiemo no odonje dhoge. Koro tiende ni ineno ka nyathini blood pressure be dhi piny. Nikech kore be cardiovascular system, mano adundo, gik mago remo be dok piny. Kasi yudo ka nyathini en nyathi ma iboneno ka owinjo koyo mang'eny. Nikech awacho ni chiemo moko go be konyo ga gero del, gero skin ma dhano. Makanyo koro wasedonje ranyisi, wasedonje signs and symptoms? Ok en signs and symptoms podi. Koyoni iboneno ka owinjo koyo, obong'isi no owinjo koyo, oyuak, blood pressure ni piny, ineno ka dende, I tem explain nango. Iyudo ka kata, awacho ni kata koyuak to kine pi wang'e. Tiende ni nitie gik moko ma konyo ga glands mek pi wang' mondo timre nade? Mondo mi owuogi. To magi gin gigo ma bende samoro nyalo biro kotenore kod chiemo makare ma imiyo nyathi, nikech del bende ok ger kod kidieny achiel mar chiemo kaka ne wawacho cha, kaka ka en carbohydrate ok en carbohydrate kende. Nitie gik ma proteins onego bende timo e del ma bende biro konyo e gero fuoni mag del kaka glands mag del, mantiere kod gik moko kaka vitamins ma bende biro konyo e gero del e yore mopogore opogore, ma koro ka gimoro donje iye to system nyathi tiyo maber. Koro nikech tuo ne moko gi te, system nyathi ok bi tiyo maber. To ok mano kende, mantiere kod madini kaka iron, mantiere kod madini kaka calcium, mamoko go mabende kaponono ni onge to kata choke nyathi ok nyal dongo maber, mano nyiso ni
en chandruok maduong kuom nyathi manyalo bedo kod kwashiokor kata mana marasmus. Wadhi ane kuom marasmus. Marasmus betimre mana kaka kwashiokor. System nyathi ok ti maber. Inena the same. Onge pogruok mora mora. Yes. Nikech wayudo kacha ni kaka marasmus koro ka chiemo onge. Mato kendo koro liche mokalo nikech ma nyathi manyalo chiemo. To chiemo ma nyathi manyalo chiemo to chiemo ema onge. Koro be dende tiyo mana gi chiemo mokan. Chiemo iluongo ni stores mokan e del. To iyudo ka seche ma dende tiyo gi chiemo go to stores go rumo ga. Korumo koro nyathi ni ng'e ni onge nyaka tere osiptal. Omiyo iyudo ka nyithindo mang'eny githo nikech koro iluongo na tekre magore be gi tuoche be dok piny, immune system bedo weak. Koro tuo mora mora nya donje del. Ka ng'ato nigi homa yot make, ka malaria make, koro gimora mora. Koro ma gik mabende go nyithindo ke. Nikech adier seche ma nyathi dwani mondo mi ochiem, to chiemo onge tiende ni del ang' no chamre. Del chamore kende ma bende ok en gima ber kata matin ka koro del chamore. Onego bed ni chamo chiemo mondo mi dendi oyud gigo mawuok e chiemo mondo mi den nyathi obed maber, to ok ni dend nyathi chamore en owuon. Emomiyo ratil kata immunity ang' no dhi piny. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kod chenro mar penj laktar. Ka wabiro ne achiel kachiel kowuok e boma maduong' mar Kisumu, wang'yo tuoche mathoro mako nyithindo nikech chiemo ma ok kare kama oting'o kwashiokor kachiel kod marasmus. Kende midwaro dhuruf ka to eno kibiyude nikech an kenda Mrs. Dhuruf Pandey kai. Gimora mora manotimre na aparo ni nitie ng'amo timona. Be winjo gimora mora ma jogo wacho kanyo. Omiyo koro infund gimora mora ma mari mantie kai mondi wuogi. Behind gimora mora. Kuom gimora mora ma anatimoni. I'm sorry. It was not easy kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? The kidney. Were you aware of the implications of selling your organ? It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari. Na sehemu ambayo umetokea, it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial *811 *447# to get My Family is Blessed. Namringo tonge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado ma. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka wuoi. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your can you see me? Jatelo report achiegni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo ano jakanesa. Kendo ni kod chia. Okay, luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia, saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Ngima iye okikore.
samoro rieny, Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamorwa. ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata! Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana Ramogi TV. Yuda Matingu. Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangni wakelo ne request kende, yani ni oro text, ni oro message. Number ma studio en aria deka uchelo nono. Ma en Chiedero, the house of Rumba. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi owad girajabu. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kwashiokor. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Wang'yo tuo mar Marasmus kachiel kod Kwashiokor. Daktari aduogo iri. Seche makoro waneno ka nyathi ok dongo maber nikech samoro chiemo onge kaka mar Marasmus, samoro en Kwashiokor ma en kidieny achiel kende mar chiemo mimiyo nyathi ang' no keth dend nyathi. Nyithindo mage mathoro bedo ga e kidieny mamalo mokalo mar bedo kod chandruogni, kata nyithindo ma nitiere at risk mar bedo kod chandruoge gi Kwashiokor gi Marasmus kwariwo gi kanyakla. Koro nyithindo mabedo at risk gi nyithindo ma boy gini 5. Nikech ing'e nyithindo gi pod dongo, koro gihitaji chiemo makare. Tiyudo ka pod immune system gi pod ni piny. Koro gidwaro chiemo manya gero delgi, to manya miyo gi be gigore gi tuoche mang'eny. Koro nyithindo boy gini 5 ema at risk mayudo Marasmus gi Kwashiokor. Nyithindo mantiere boy gini 5 kende? Kasto be nyithindo ma nyithindo ma igni 5 nyaka 9 nyayudo lakini ok ahinya. Kasto nyithindo be modak kuonde manitie kech mang'eny, kasto kuma nitie onge yuto be maber, nikech koro mama chiemo na chiemo monya yudo mayot. Ok onya pango kako onyambiyo nyathi chiemo maber nikech be yuto ne. Ma kapono ni family kata anyuola en kama oro ng'enye, kama chiemo tinie to nyithindo gi thoro bedo kod chandruogni. Samoro kama dhier bende ogoe tach, nyithindo nyalo bedo kod chandruogni nikech samoro janyuol ng'eyo kidienje mag chiemo monego beno miyo nyathi, kata kaka onego beno pidho nyathi to konyal pidho nyathi maber. Koro ang' no chun ni mondo mi omiye mantiere ma samoro ok dhi konyo dende ahinya manyalo miyo nyathi bedo kod chandruok. E gwengewa mag Nyanza ka wacho Nyanza tang'iyo boma maduong' ma Kisumo kama wantiere ni, adhi nyaka Homa Bay ago wang', adhi nyaka Siaya, nyaka Migori, kachiel kod gwenge wa ma wadake kaka oganda Luo. Tuoche kaka mag Kwashiokor kachiel kod Marasmus chal nade? Nyanza kwa tiyo gi data ma Kenya Health Demographic Survey ma 2014 ngiswa ni Nyanza underweight moting'o Marasmus gi Kwashiokor no wan gi 24%, mano Nyanza mzima. To kwa rango Homa Bay no wan gi 21%, atamalo 21, kwa rango Kisumu wan gatamalo 7, kwa rango Siaya wan gatamalo 8, kwa rango Migori wan gatamalo 10.
Koro mano data ma Kenya Health Demographic Survey ma 2014. Lakini sani nitie gik moko mosetim. Igni mang'eny osekalo. Igni mang'eny be osekalo. Koro gima miyo wabedo gi nyithindo gi to yude sibtal to neno gi pile pile. But gima miyo wabok wabed gi information maber nikech Nyanza koni ok timga surveys pile pile. Ki compare gi Turkana kuro. Koni ok tim surveys pile pile. Koro warito data ma 2020 KDHS ma 2022 mabo wuok January mondo ngiswa ka Nyanza wabi malo ama wadok piny ang'o monego bedni watimo mondo wabi mbele mondo waduok tuoche gi piny. Kata kwa were kod survey daktari iyudo ni king'yo Nyanza kata king'yo Turkana nikech nyithindo mani wacho nitiere kod thuolo mamalo kata mantiere at risk mar yudo tuoche gi gin jogo ma owuok kuonde ma samoro oro ng'enye kata jogo ma owuok kuonde ma kech ng'enye ka yogo ng'ewa mag Nyanza wabedo ga gi oro ndiyo to kwabed ga godo ahinya moro ma osasore saidi cha manyiso ni nyaka bedi ni nitiere kaka ok waracha ahinya koso nitiere kaka waracha en mana ni survey ma pok otim report pok ogol koro ok wang'e maber. Okwanya wacho ni warach nikech apart from oro apart from wach yuto ng'eni yuto ji be opogre Nyanza koni be wan gi joma onge yuto maber iluongo ni poverty index wa be ni malo kasto tuoche difference between Turkana gi ka koni nitie tuoche wan gi tuoche kaka yaki manyamiyo nyithindo timre nade oyud tuoche oyud Kwashiokor gi Marasmus wan gi tuoche kaka sickle cell koro gima hinyowa koni en wach dhier gi wach tuoche ahinya o kata oro rwango lakini okaenya as compared to side morocha koro tuoche gi dhier mane gima hinyowa koni to nyithindo gi be waneno gi ahinya nikech wach gik sanitation ler mar aluora be ok ber especially kwarango kuonde ma wadake kaka slums gi Manyata Nyalenda iyudo ka seche moko pige manitie aluora wa ok ber nyithindo tiyo gi gigo tiyudo ka nyathi kodiewo dichiel onego bedni miye chiemo mamiye odongo mondo chiemo mane lose seche modiewo cha onego bedni idwoko mondo odong maber tiyudo ka nyithindo mantie aluora mok ber kodiewo dichiel diriyo didek to lure kamano iyudo ka be mano miyo gi yudo Marasmus kata gi Kwashiokor nikech koro nutrients o lose nutrients mang'eny e dende ten environment ma achiel kende maluora ok ler. Kani wachako chendo ni nipimonwa ni Marasmus biro kotendo kod kidieny achiel mar chiemo mimiyo nyithindo. Kwashiokor ipimonwa ni en nyathi madwano chiem to kata kamano chiemo no ema onge emomiyo samoro dende nyalo bedo kod tuo mar Kwashiokor nikech dende ok yud madini makare. Iwacho kacha ni gwenge mag Nyanza samoro wantiere kod chandruoge mopogore mokoro kaka weche mag tuoche ma achioetic nikech tuoche nyalo kelo dhier bende nikech yudo ka samoro ti kod pesa mang'eny e weche mag thieth kata family dong kata miyo dong ka onge gi pesa monyalo pidho godo nyathi. Daher mondo mimulna kar sanitation ka tiende ni aluora mar ler mar aluora kata ler mar kuma nyithindo dake kod tuoche kaka Kwashiokor kod Marasmus gitudore gi kar kanye to ere kaka gitudore. Iyudo ka nyathi mokwongo ok oyud chiemo makare. Mar ariyo wan gi gimiluongo ni immediate factors ma cause malnutrition man Kwashiokor gi Marasmus example gi kasto wan gi moko ma external manyamiyo kata ka nyathini nigi malnutrition kata kithiedhe en gi Kwashiokor tithiedhe osiptal to koduogo to nikech environment ma entie kasto gi situations moluore iyudo ka kendo yudo Marasmus ni kendo koro en gima ithiedhe odoke the same environment kendo yudo koro awacho ni kata koyudo chiemo makare kata iyudo ka nyathini ok yud chiemo makare kasto omedre gi diep sanitation en ler ma aluora to ka nyathini onge ler maber nyithindo gimoro amora mochido kodonje dhoge ng'eny gi gidiewoga to koro ka ok oyud chiemo maber kasto kendo diep odonje donge neno ka koro nutrients ma dende pod dok piny ok oyud chiemo maber to kendo diewo to koro kodiewo dichiel diriyo didek to koro miyo Marasmus kata Kwashiokor bedo more worse than kaka kada beni en another environment maybe rural setup ma aluora ler koro mana contributing factor
mamiyo situations gi bedo mawas molo different environments. Ma adier seche ma koro nyathi ok nyal yudo kata pi maler mutiyo godo samoro no dhi oko to kamano dhi oko no bende okorit maber kata okono korit maber ochako yudo infection machielo to bedo gi hinyruok. Mano nyalo bedo wach mapok no dwaro yudi kuom nyithindo mantiere buo higni 5 ma bende nitiere kod thuolo mamalo mokalo mar gamo tuo mar Kwashiokor kata Marasmus. Daktari daher mondo mi wang'i ranyisi kata signs and symptoms makineno kuom nyathi mantiere buo higni 5 tinyalo wacho ni oyo nyathini to nitiere kod Kwashiokor kata nyathini to nitiere kod Marasmus. Koro nyathi man gi Kwashiokor gimokwongo mibone en del makuot. To ongiso ga ji ni ber kidiyo nikech del makuot nitie mopogre. Nitie joma nigi tuo manyarogno be dendgi kuot ga. Koro kidwa ng'eyo pogruok ni mama Marasmus, mama ma Kwashiokor to mar tuo moro amora. Koro kidiyo tiend nyathi tiyudo ka tiend nyathi fuongre, donjo iye. Tiende ni pi nitie pige ma accumulate ochokre e tiend nyathi. To seche moko ineno ka maybe tiende kuot kende, lwete ni bo neno kuot, kata seche moko wang'e be kuot. Kaso nyathini be kinene to yie wiye ineno ka nigi kala mopogro, ok en kala marateng', en kala maratong'. To be kata kitemo mulo kama ten ma oyom onya kata pudre. To be nyathi man gi Kwashiokor ineno ka dende pokre. Nyathini be kata kitemo miye gimoro no cham to kodwa, onge appetite, okodwa, en nyathi ma ywaka, en nyathi ma kata kimule dende lita, en nyathi ma oken settled. Oywaka, okodwa chiemo, dende okuot, kata kimiye chiemo, imiye kata gimoro no cham, seche moko ichunego to wuoka kaka imiye no. To nyathi man gi Marasmus to kirange tieno ken nyathi modhero. Nikech onge chiemo e dende. Ma en adhero ni ng'enyne. En adhero ni ng'enyne. Kira alafu iye be kuot. Mano kende. Koro pogruok ena ni man gi Kwashiokor ineno ka man gi Kwashiokor ineno ka dende okuot. To man gi Marasmus odhero. To man gi Kwashiokor inya paro no chwe. Inya nene kapok ibedo kin, inya paro ni nyathini opugno, ochwe. Kara dende okuot. Koro mane difference ma nyathi man gi Kwashiokor gi Marasmus. Koro kineno gi anena, tineno mage gik miboneno mokwongo e osiptal kata e alwora kuma wadake. En Penj Laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wakaw yweyo waduogo bang' thuolo machuok mondo mi wadhi nyime. Twende Maju na View Travel. 5 days Dubai or Zanzibar from $600. 5 days Mauritius from $900. 4 days Seychelles from $1,000. 5 days Malaysia from $1,500. 5 days Thailand holiday from $1,100. 5 days Cape Town from $1,000 and Bali. 5 days from $2,200. Call 0703-254-254 or email connect@viewtravel.com. To fly Maju, pop. Ngeso kangeso encheng mor ne nyithindo. E chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Udi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. Wayud mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Chutki, inikia ni behind gitap kinose were, koro ini wacha po giwere.
Namringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chweto poka uwe. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your Kalusi. Jatelo, report chiegni kelo ni. To nitie nyarkochia. Apenyi, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, ano jakanisa. Kendo ni kod chia. Oka luongo ji. Mae kik bai. Nyarkochia. Saa 1:45 mar otieno, Tich Abich, mana Ramogi TV. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre saa 8 odiechieng' nyaka saa 10, mana Ramogi TV. Jatelo mano biro kae nyoro, odwari warus kodi. Hera motwere kidi Lwanda, omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore lela, kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. Eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende biwadhi. Ng'at mabo kendo pragia, ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma okineno sigana mar hera, motwere mar kumkum bagia. Ok anyal yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia, gi dholuo sani koro e View sasa. Je, ulijua kwamba unalipia maji zaidi unaponunua softener ya kawaida badala ya Downy Concentrate? Downy ni concentrated zaidi. Kwa hivyo, lita moja tu ina freshen na kulainisha nguo kiwango sawa na lita 2.5 ya softener ya kawaida. Usilipie maji zaidi, lipia kuwa freshi siku nzima. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. I am a fighter. It is better. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *380#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. We are today launching the distribution of a total of 17,893,270 copies of runners books. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu oyango buge mopuodhi kod KICD mibiro tigodo e somb sekondar madundo machakore ayanga juma manyien. Do mamalo mogiko yango ni mwandu moyude keny ibiro pogi mana kaluwore kod luya ma ng'ato keto e yudogi e kinde ma keny no kethore. Over the next 5 years, we shall construct another 100,000 kilometers of national fiber optic network. Piny owacho singo bero chenro mag tudruok e yor lony manyasani ka gimedo keto fiber moloyo kilomita 100,000. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Daktari wang'iya ne seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi ka obiro e osiptal utimo diagnosis nang'o mondo mi fweny ni ma ato en Kwashiokor ma to en Marasmus. Koro ka nyathi machal kama okele osiptal, gimokwongo ikawo kilone, ikawo borne, kaso nitie tapes moko miluongo ni mid upper arm circumference mipimo go nyathi. Koro nyathi man gi Kwashiokor gi Marasmus ko pime gi tape ma iluongo ni mid upper circumference mock tape ni eno kalwete en between 11.5 kadok piny nyaka 10. To mano bong'isi ni nyathi ni okodong maber. Kaso kwasetimo mano nitie tests moko me club mabe onego tim. Kwasetimo mago
to nyathini bedo admitted. Koro wan gi nyithindo mopogore opogore. Wan gi nyathi man gi Kwashiokor gi Marasmus man gi complications. Onya bedo ni gi Kwashiokor gi Marasmus ten gi anemia, remo kiwango mar remo ni piny, ama odieo ama ong'ok. Mago complications manyaka waket onyaka admit e hospital. Ok wanya thiedhe oko. Kasto wan gi nyathi man gi Marasmus gi Kwashiokor to onge complications mora amora. Ok odieo, ok ong'og, to onge any complications. Mano wathiedho outpatient. Koro mwakate wodgi nitie chege moko ma wamiyogi. Nitie chege moko ma wamiyogi moro iluongo ni formula 75 mwachakogo mondo stabilize system ma nyathi. Kasto bang' mano twamiye chak moro miluongo ni formula 100 mondo konye o pick up. Kosebet e hospital, moko bet ga hospital, ogikal ga odiochienge 10. Ogikal odiochienge 10. Kasto koro wa discharge gi, wamiyogi gimiluongo ni ready to use therapeutic food mae. Mondo koro ma ochamo koro ma imiye ken dala. Koro ma imiyo gi according to kilo ma nyathi. Koro nitie nyithindo moko minyami achiel, ochamo achiel pile pile, en kaka peanut, lakini en gi nutrients mabo konyo dend nyathi oduogo ma normal piyo. Obo konyo kendo mondo mokuot e tiel nyathi no dok piny, kasto obo medo nyathi be appetite. Koro ka nyathi ni e ward, kwa miye chege ariyo ma wachogo, okwa miye chimo mora mora kwa miye chege ariyo ma wachogo. Kasto koro kwa discharge, kore ka ichako miye chimo mopogore opogore. Koro ing'iso mama kako onego bed ni omiye chimo, gi kit chimo monego bed no miye, kimiye supplement ma wacho miluongo ni ready to use therapeutic food. Waluonga ni plum peanut o chal peanut paste. Kasto nyathi man gi Marasmus gi Kwashiokor to onge complications, to wapima kwase pimo to most of them nyakwa thiedh malaria, nikech onya bet gi malaria to kinya neno nikech system no ok ti maber. Koro nyaka thiedhe malaria, nyaka miye be antibiotics mondo thiedh infections mora amora manya bedo. Kasto wamiye plum peanuts go odhi go dala. Koro week ka week oduogo hospital mondo wa monitae. To kwa oro gi dala to attach gi community health volunteers mondo at least ong'iswa kaka gidhi. Mondo ka week achiel okalo to oparo ni mama ni onego bed ni dok hospital kawo plum peanuts kabi. Koro ka waneno ka improve nikech plum peanuts gi wamiyogi a maximum of 4 weeks. Kwase miyogi a maximum of 4 weeks to wa discharge gi, wamiyogi nitie mogo ma wamiyogi koro mondo owin gi off ka koro gidhi dala. But gima be watimo, nyak wadog dala mondo wapuonj wane environment kuma nyathi ni ae. Simo king'e ni nyaga miyo nyathi peanut paste gi, to mama kodhi go dala to ji chamo, nyithindo moko chamo. Koro ka nyathi duogo to kilo nyathi be ok bi malo. Koro ipenjri ni to ni chamo kaka dwa miyi, nikech ing'e ni en kaka chimo gi plum peanuts gi mogogo gin yedhe mag thiedho malnutrition. Koro kaka imiyi dose ma malaria, ma be imiyi dose nyaka itiek. Koro seche moko nyaka be wadhi nyaka kuonde ma nyithindo gi odake mondo wang'is mine importance, mondo wane kaka environment nitie. To mogo motiwago seche moko ka mama nigi nyithindo moko ma ok tuo lakini nyathi achiel matuo, iyuda ka wamiyo mama excess. Ong'ise ni bag achiel ni yang mi nyithindo moko gi, lakini ma omite, lakini moro ni mama nyathini matuo ni mondo at least ochang. Koro thieth ma malnutrition ma Kwashiokor gi Marasmus watime admission, to moko watimo oko, to moko watimo dala. Ponono ni nyathi nitiere kod Kwashiokor kata Marasmus, to kothiedhe kata koring kod hospital mapiyo piyo mobiro iru kaka jolony ma olonye weche mag chiemo makare. Ngima nyathini nyalo chalo nade, ang'o manyalo timore? Onyalo dongo mo survive, mobed ng'at maduong', to ka ponono no survive, ngima ne dhi chalo nade? Onyalo bedo kod conditions moko mok nyalo bedo reversed koso. Koro Kwashiokor gi Marasmus miyo ga brain development ok timre maber, obongo nyathi ok dong maber. To ng'eno obongo ne ok dong maber, iwacho ni science wacho ni nyaka time ma miyo yach, nyaka time ma nyathi en higni 3, obongo ne obe ni dongo atamalo 80. Koro kokwa timo bidii age group ni to obongo ok dong maber. Koro nyathi ni yudo ka obongo ne ok dong maber. Koko dongo maber, ko bi e school ok osom maber. Koko somo maber, ko bedo ng'ama duong',
okonya timo tije ma maybe konye paro maber. Koro obedo ng'ama oken productive be society. Dongo to bo donga. Lakini obo dongo obo bedo disadvantaged ki compare gi nyathi moro ma ne normal mano pidh maber. Koro yudo ko bongo dong maber, school bo okobi biye maber, okobi mako gik moko piyo, en ng'ama ibira kod obet ng'ama duong' be nitie tije moko mabe man gi paro mang'eny mara a little bit technical moko nyatimo. Yes. To bende thothne Kwashiokor kata Marasmus nyalo nego nyithindo? Nego nyithindo mang'eny. Kwanza kiyudo nyathi ma maybe nikech mine mostly nitie a lot of stigma gi Kwashiokor gi Marasmus. Omi yudo kama mobire hospital to umo nyathi gi shoals mang'eny. Opando nyathi nikech oluor ni mine moko koneno kaka nyathi na chal. Gibo kawa nade, siemoko anan healthy. But yudo ka siemoko en mana maybe chiemo bo onge go. Onya bet ni ochwe. Mano dendi, mana yaka intie, lakini siemoko onge yuto maber e dala. Koro nitie thino mang'eny ma tho nikech Kwashiokor gi Marasmus ka ok konygi in time. Iwacho ni nyalo bedo healthy to en owuon nyathi tok dende ber ahinya, nyalo miye wich kuot kik kuodi nikech kaka dendi opchal opogore kod mar nyathi to nitiere kaka inyalo konye omiyo wich kuot nyaka korang bol piny. Bende onyalo geng'o tuoche gi daktari? Onyalo geng'o tuoche gi ka mokwongo wapuonjo mine, wapuonjo gi e gweng' to wapuonjo gi ka gibiro e hospital kaka onego bed ni gipidho nyithindo. To nitie strategies ma sirikal ber ka keto in place. Sirikal onego bed ni budget for gik ma temo prevent nyithindo kik yud Kwashiokor kata Marasmus. Nitie strategies moko milongo, nitie moro ilongo ni baby friendly community initiative. Miketo mine e kidieny ma apar kata 12 tipuonjo gi kako onego bed ni gipidho nyithindo to kata tedo, kako onego bed ni otedo nyuka. Itimo demonstration kod gi live mondo gine kako onego bed ni gitedo, kako onego bed ni gipidho nyithindo. Kaso nitie strategy moro ma watimo Kisumu milongo ni family mwak. En tep ma ng'isi ni ilongo ni mid upper arm circumference motiego hospital cha. Nitie moro mwa loso maonge numbers, en mana gi colors. Makwar nyiso ni nyathini en place en kumarach, en gi Marasmus gi Kwashiokor to okodong maber. Nitie kala ma yellow mangiso ni en moderate to be okober ahinya. Kaso nitie kala ma green mangiso ni nyathini en healthy. Koro tips gi wapuonjo mine to amiyo gi mondo dwe ka dwe opimo nyathine kende. Mondo ka nyathi oneno ka nyathino ok dhi maber, onyalo okawo jukumu mondo bi hospital chon ka nyathi poko obet, ka nyathi poko ohinyre ahinya. Koro strategies machal kamano onego bed ni be watiyogo mondo mine okaw responsibility mang'eyo ni nyathina aneno ka kata ka pidhe to aneno ka ok odhi maber, seche moko nitie gima timo marach, wabi e hospital mondo konya. Yes. Samoro en weche mag nweng'o kaka ni wapimo tuo mar Marasmus cha to strategies gi nyalo bedo. Nweng'o to en macha tuoche gin mana maka tiene ni thuolo mar nyithindo gi yudo tuoche gi pod ni mana kacha. Ang'o manyalo konyowa kaka oganda nikech kapono ni gin weche mag chiemo kende ema nyalo miyo nyithindo wito kata ngimagi kata gibedo kod ngima marach e ndalo mabiro nikech obongo no kodongo maber. Koro sani kata kaka Kisumu County watemo tiyo gi kata jo agriculture mondo empower. Nitie jomoko ma nya bedo gi puodho but kata town ka wanya pidho alode. Koro jo agriculture chiwo ga gik milongo ni gunny bags minya kata puonj ng'ato kata ipidho alot moro e gunia kuma idake mondo seche moko konyi maybe yuto kata mondo jogi ocham. Kasto e grubi ma ng'isi gini waketo mine to wapuonjo gi, ok wapuonj gi mana wachiemo kende. Watemo link gi app gi organizations moko manya miyo gi empowerment. Either puonje kodwa timo ohala manade. Kata kuonde monya yude kata loan, kata miye skill nikech most of them nyithind gin gi Kwashiokor gi Marasmus gin mine matindo. Seche moko nyuol to onge kata skill monya manyogo gimoro mondo opidhgo nyathine. Koro bi ipuonjo gi a lot of skills e grubego. Gibedo linked be gi organizations manya miyo gi kony kata either financial ama ma puonjo gi skills mondo kony gi kaka ginya bedo empowered mondo gitem gimany kaka ginya yudo yuto. Kasto nitie program moro mitimo obedo piloted Nyando ilongo ni Universal Child Benefit. Mae mine mokete group gi imiyo gi 800 after every 2 weeks. 800 ni koorne gi en cash transfer. Mimiyo gi social protection gi serikal. Koro 800 ni koorne en ma pith ma nyathi.
Koro dwe imiye siling 1,600 dwe ka dwe. To se migi sani it's almost 8 months mimiyo gi pesa gi. Koro serikal temo ka itimo gi counties adek but Kisumu en county achiel mitime. Koro gitemo na kama nyatiyo maber mondo bed rolled out mondo koro focus on konyo mine manigi nyithindo e bwo higni 5 mondo wakonygi gi empowerment kaka ginya yudo yuto, kaka ginya yudo yuto manya konyogi mondo gipidh nyithindo gi maber. Daktari ponono ni mine winji gi lakseche gi samoro entiere kod chiemo, entiere kod gwende moko, samoro nyalo yude omende moko. Ang'o ma dinyis gi mondo mi gikete maino kotenore kod rito nyithindo kod chiemo makare mondo mi gigam tuoche kaka kwashiokor kachiel kod marasmus? Gima dang'is mine ni kata kin gi maybe in gi gweno, in gi tong', wahinyo ga uso gik moko te. Auso gwenda, auso tonga mondo ayud pesa, tanyiewo ne nyathi seche moko mandas. Gimoro mok kony dend nyathi. Koro gima watimo ng'iso mine ni nitie puonj mang'eny mwatimo kaka onego bed ni wapidho nyithindo. Watema mondo time ma nyathi pok ochopo higni 5 ni, watem mondo wane kaka wamiyo gi chiemo makare. Nikech chiemo makare to nitie kaka wapuonjogi onego bed ni ichiwo a variety. Ka ichiwo omena kawuono, ok ochuno ni nyaka imi nyathi gweno, imi nyathi rech, imi nyathi ring'o. Wan go oganda timo the same thing ma gweno timo. Olayo nitie. Ka yuto ok ber, wan go omena. Nyathi nya chamo omena. Nyathi kata ma jadwecha biro nya chamo omena. Lure kaka waloso chiemo no to wapidhogi. Koro onego bed ni watema mondo wawinj kaka onego bed ni kaka ipuonjwa onego bed ni wapidho nyithindo gi. To ka nitie pek moro amora to wapenjo mondo wakonyre. Pono ni ng'ato dwa yudi nyalo yudi kanye daktari? An inya yuda Kisumu East Sub County, Gita Sub County Hospital Kajulu kucha. Yes, but anya be chiwo namba na ka nitie ng'ama dwaro mondo okony. Koro namba na en 0727 348497. Adokero kamana geno nyodi chieng' machielo kwa luogi tibo bire chendo mar penj laktar. Abo biro. Ero kamana nyakuo bedo kodwa en tuo mar kwashiokor kachiel kod marasmus gigi duto te wanyalo timo mondo mwakony nyithindo. Mate chendo ni en Rutho Tieno, oriti masani.